Jatend piny William Ruto puodho kendo keto koke paro mar chiko omenda magana 225 mamiyo koro bedo chik ayanga. Dia kuna vijana walikuwa wamevunja supermarket moja hapa Rafimat. Hatutaki kuona wanasiasa wakichukua credit kwa maandamano ya watu ama Gen Zs. Johala e boma ma Nairobi kwano lal toko enni magi muki kendo kwal eng'anyo manyoro. Philip Paroko manena chiche nek mar Ong'ondo Were do weyo thuolo ka koro biro bedo janeno mar piny owacho e burano. Machini nyakwara mogi yud weche manyien mag kagi kacha. Nyinga en George Bati. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oseonjore manyo neno e kinde ng'anyo mar 10 ji manowito ngimagi e ng'anyo maduong' mar 6 higa mokalo. Murkomen motwa kod jofwambo yango ni gisechako timo nonro mar yango jomaundu manyo turo kendo kwalo mwandu e gwenge mopogore opogore, ka bende okoni jomanyo ochano ng'anyo mag maundu ibiro kawnegi ondamo. What unfolded yesterday was not a protest. It was terrorism disguised as dissent. There was no peaceful demonstration. More than 10 Kenyans were killed. Investigations are ongoing on the numbers and the circumstance that this happened. Over 400 were injured. Close to 300 are police officers. Some left with injuries they will carry for the rest of their lives. Key government installations and offices were targeted. At least 9 police stations were attacked, 5 of which were torched, including Dagoretti, Molo, and Olkalau, to name a few. 88 police vehicles were destroyed. A total of 27 national and county government vehicles were destroyed, and 65 civilian vehicles parked in various police stations, including a school bus, were burnt. The criminals were aiming at the officers on duty. They were after guns in the armories and the police uniforms. 5 firearms were stolen in Dagoretti Police Post, Kiambu County, while 4 were burnt at Kashui Police Post. Kapudwane motene kod weche mang'anye ne johala kwano lal mathoth e boma ma Nairobi kotenre kod ng'anyo manyoro mar yango jok mane onegi kata yuago jok mane onegi e kinde ng'anyo mag 2024. E dier boma ma Nairobi johala ma Koja alwora mar Globe nyo bedo kod buok kane gichiewo kendo yudo ka mwandu mag-gi oyaki kod ji mapok giyango manyo nitiere ng'anyo. Moko kuom dukni bende ne ochweyo tia e mach. E wang' apaya ma Luthuli kod Kenyatta dukni mag masinde, simbe to kod laptop bende noyomb godo ka jomaundugo nyomuko wang' dede mag CCTV ka gidonjore e dukni. E wang' apaya ma alwora mar OTC monj makamano oweyo ka dukni monywando nyaka supermarket mar Quickmart manitiere alwora mar OTC bende noyaki ka obila mag okwach kich nochopo mar chako nonro margi e wi wachno. Gin weche nyakwara mogi ma medo tudore gi weche ng'anyo manyoro. Kawere kod mano wayudo ni jodak ma Olkalau County ma Nyandarua kwano lal kaluwore kod ni mwandu mathoth nokethi e ng'anyo manobagi gi rawere mag Gen Z odiochieng' manyoro. Kamano bende rawere moro ni chiel gi magina gi obila kendo wita ngimane kanyo. Jong'anyogo nochiko mirembgi kuom apisas mag kaunti kod sirikal mamalo ka gimoko mach e mwandu ma nengogi odhuro. Moko kuom gigo mowang' molokore mirni oting'o nyamburko mag Tend County maromo 26. Gavana ma Nyandarua Kiare Badilisha okone ok gimora ahinya kod kaka nyo chenro go timore ka bende gichopo kawuono mar nono kaka midhiero mar ng'anyo nobedo. Yale yaliyotokea ilionyesha kwamba haikukuwa demonstration ya amani. Ilikuwa ni kama terrorism kabisa. Olkalau waliamua kuchoma Olkalau. Na hawa vijana pia wenye walikuwa wanafanya demonstration Gen Z waliambia police kwamba watakuwa peaceful na tulitarajia hivyo.
lakini ilionekana kwamba kuna vikundi ya watu ambaye hatujaelewa, lakini sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafuata hadi tupate wale watu ambao wako na nia nyingine ambayo sio peaceful demonstration, na uchunguzi umeanza. Kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani. Kaluwore gi ng'anyo manyoba gi odiochieng' manyoro e gwenge mag Kitengela, tije mapile e alworano koda alwora ma Mlolongo ne ochung' odiochieng' mangima ka bende ji 12 nohinyore kendo sani gin gadhonde mag lisasi. E od thieth ma Kitengela level 4, od thieth nogolo ripot mayango ni ne girwako ji maromo 12 manyohinyore, ka kuomgi rawera achiel nohinyore e goke marach kendo noring kode nyaka od thieth ma Kitengela Medical mar yudo thieth mapiyo. Jogo manichiel gi magina olero ni ne ok ging'any ka koro gidwaro ni sirikal odonjre wachno mondo omak jogo manyo chielo gi magina kendo kawnegi ondamo mar chik. Mimi nafanya kazi, nauza makaa hii saidi ya chini. Na hii barabara ukiteremka nayo kwa nini? Kwa Panai. Sasa kuna customer nilikuwa nimepelekea. Naona. Sasa nikipeleka hivyo ndo nikasikia fika huko juu watu wanakimbizana hivi. Nikiwa natembea tu nikasikia nini hapa hivi. Sijui ilikuwa risasi kaniprash. Haikushika mfupa lakini ilimprash huku nyuma kwa nyama. Nimekuwa area ya Mlolongo. Nikawa nimetoka kwa plot. Makarau wakawa saidi na saidi ingine. Sasa venye wamekuwa hivyo, kumbe mimi sioni wenye wako hii side. Nikarushiwa tear gas, kanigonga kwa mguu, kanivunja. Kwanza mavijana tumeumia sana. So sijui venye gava inaamua. Jaohala kendo jasiasa Philip Aroko doweyo thuolo e buch nek mar manen jaod bura ma Kasipul Ng'ondowere kendo koro biro bedo janeno mar sirikal e burano. Philip Aroko nomaki kod obila kaka achiel kuom achije madongo mane itudo kod nek mar Ng'ondowere kendo koro weye thuolo bang' nonro mar obila mag okwach kich yango e tielo machielo kendo kete oko mar bura makamano. Philip Aroko mabende ong'ere kaka jaohala kendo achiel kuom josiasa madwaro ko mar kar chung' bura ma Kasipul yandi osebedo ka kwedo tudruok mare e nek mar Ng'ondowere. Gie sani achije adek ma itudo kod timo nek pod odinegi ka burano dhi nyime. Nyakuramogi kawadhi mbele en jatend piny Kenya William Ruto oketo koke paro mar chik mar omenda magana 225 kendo kete kaka chik okinyima kawuono e chendo manoyuore gi tend od bura mamalo ma biro mana ndalo machuok kende bang' od bura kadho paro mar chik no e od bura. Jatend piny bende otiyo gi thuolono mar keto koke chik mabiro yiene sirikal bedo kod thuolo mar tiyo gomenda e komenda magana 225 gana 226. Chikno biro yiene migawo mar omenda golo omenda maromo siling $1.8 trillion e agulu mar omenda moket kanyakla midendo ni Consolidated Fund mar konyo e tayo chenro mag piny owacho e hik omenda magana 225 gana 226. Last week on 9. If it pleases you, sir, you may also kindly present copies to the Solicitor General for publication into law and the Cabinet Secretary. Nyakuramogi manakineno weche madonjo en gavana mar kaunti ma Isiolo Abdi Guyo othechi e apisi kaluwore kod seyo ni osebedo kotiyo marach gi apisi mare, osebedo ka ok oluwore kod chik kendo mane momiyo othiche oko. Mano en wach madonjo sani, osebedo kotiyo ataro mar chike. Weche madonjo en ni gavana mar kaunti ma Isiolo Abdi Guyo othechi odiochieng' ma kawuono ka ise kuom tiyo marach gi apisi mare
dhi ataro mar chike kaachiel kod ketho mamoko bende ma itude godo. Gin weche manyakwara mogi donjo gi thurni kendo ibiro med kelnegi gi kuko giduto kaka wamedo yudo weche manyien. Kawasudo eni od bura mar kaunti ma Migori okalo budget mar siling bilion 10.8 mar kaunti ma Migori e hiko omenda mag 2025-2026. E budget mar gino omenda mar siling bilion 6.6 oket tenge ne tayo chenro mopogore opogore mag kaunti ma idendo ni recurrent, ka omenda mar siling bilion 4.1 oket tenge ne weche mag dongruok. E budget ni mar kaunti ma Migori mar komenda mar 2025 nyaka 2026 budget maromo bilion 10.8 omenda maromo bilion 6.6 oketi ne tayo chenro mopogore opogore mag kaunti ma idendo kaka recurrent, ka omenda maromo bilion 4.1 oketenge ne wechego mag dongruok. E budget no gin gik machalo kaka skunde mag nyithindo ma iluongo ni ECD, wamiyo barabara, ahinya barabara wamiyo pesa mang'eny bilion 1.2 nikech koth ne ochwe kendo no ywero yore, koro oket pesa mang'eny midhi loso barabara to gi thieth, yor thieth e Migori County koting'o miyo keto gik moko e osiptende manyoger ma pod onge gik moko koting'o nyaka pesa ming'iewo godo yien. Ka ipimo kod hik omenda mar 2024 nyaka 2025 mane oketo omenda maromo bilion 3.4 nitiere medruok kuom omenda ma oket ne dongruok e hik omendani, ka omenda ma itayogo chenro mopogore opogore mag piny owacho odok piny e hik omendani nyaka bilion 6.6 ka ipimo kod hik omenda mokalo mane en bilion 6.9. Migawo mar thieth moyudo omenda makore lach omenda maromo bilion 2.3 ka ilwe kod migawono mar apaya kod mano mar jotich kata public service management ma moro ka moro oyudo omenda maromo bilion 1.2. The roads have gotten the lion's share. The amount allocated to roads have gone up because most of our roads have been affected by the rains that has been ongoing in the country. Od bura ma Migori oyudo omenda maromo milion 957 ka migawono mar omenda oket omenda maromo milion 656. Migawo mar pur e kaunti ma Migori oyudo omenda maromo milion 630 ka mano mar somo, tuke kod kit chwech oyudo omenda maromo milion 638. E budget ni mar hik omenda mag 2025 nyaka 2026 migawo mar pi oyudo omenda maromo milion 674 ka mano mar alwora oyudo omenda maromo milion 499. Migawo malo oyudo omenda matin e budget ni omenda maromo milion 177. E budget ni mano puo kod moko kuom MCAs kaachiel kod spika modwano Christopher Osana ne owacho ni ober nikech omulo sectors ma yande jopiny dwaro, ka bende nitiere omenda mar dongruok ma oket ne wards ka ward chenrogo mag dongruok ma idendo kaka community projects. Nyocha ne wasuomo paro ka waluorore e ward kendo wapenjo jopiny gik ma gidwaro. Pesa mar community omiwa to tune of 700 million. Ma ward ka ward onge ward moyudo pesa mathis ne 16 million. My ward benefit gi 18 million. En pesa manyalo identify project kaso executive utilize. Projects are actually informed by each honorable member, and they're informed also by public participation, where we involve the public to really understand what their real needs are in order of priority. And this is where now honorable members represent their people and speak on their behalf. MC Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo obede ni opoe budget ni wacho ni gima doher en ni koro kete tim kaka winjore mondo koro konyo ganda e kaunti ma Migori. Pesa ni executive utikode maber mondo at least jo Migori ne the value of their money. Koro kiketwa ni wan kaka MCs wan tich biro kalo kaka wasakalo ni to koro kodhi tiyo mamiyo koro jopiny ger kodwa. George Juma, Ramogi TV, Migori.